Chenro makende mar ng'e wa kawuono terowa nyaka okano wach e Nyakache kaunti ma Kisumu. Lefa mar Millicent Adhiambo kolo wach gi jopiny ma okano wach kendo miyowa nonro ma oyudo yo machal kod ma. Nyakaramogi Ajwang' mana kaka nasingo ni waromo kendo e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kajumani kalapapla mar ng'e gwenge pod onyorore mana e kaunti ma Kisumu, owuok e gweng' malunga e sub kaunti ma Seme, ma odhi Opiyo e sub kaunti ma Nyakach e gweng' ma ong'ere ni okano wach. Ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni okano wach, iparo ni ang'o madine mi chak gweng' ni okano wach machiegni. We wachakane na twak kod jogweng' makae gilieknwa nena ni ginto pachgi chalo nade e wi gima nomiyo ochak gweng'gi ni okano wach. Kama adonjo ka mwaka mar 82 na penjo gima nomiyo iluongo kano wach. To nonyisa ni jodongo ne bet piny e buchgi kendgi mar jodongo ka mine onge iye. To giwuoyo to wach mane giwacho kanyo ne dong' kanyo, onge ng'ato maduoko dala ne jaode. Ne wawuoyo kama koro nomiyo iluonge no kano wach ikane weche ma jodongo wach. Gima mi iluonge no kano wach kaka osewach ni nen kuma ni kane weche nok wuogi kane jodongo seporo wach ka to wach mano wache iye kandi nok nyal wuok koro nobedo siri e gima omiyo nochake okano wach. Ka endi nen kama nokane siri mag lweny koro kane gimako piny to ne wapoka gimako Kadianga kama giduogo ma gibiro ka koro kae kama ne gigoye buchgi maduong' kama ne giriwore to gi pande weche koro gima giyalo magitieko to ok chak wuog oko. Koro burni iluonge ni bura wuor. Lwenje moko nitie manogore matek mano wuondo dhoudi mamoko no kuny bur to karo bur gi par. Koro ka gibiro to gilware iye kuno to jowa ne ni oko. Koro ka giduogo to giyudo ka joka nie bur. Koro nwanego jogo te. Koro nwalawo gi mwachopo kodgi nyaka kamoro miluongo na ang'um ywak. Ang'um ywak nitie malo kocha. Walawo gi maka wasegogi makoro gichopo malo kocha to ging'uomo ywak. Koro mane ginomiyo kano wach nigi history maduong' ahinya. Kana adonjo ka higa 99 Dholuo nayudo ni okano wach ka ne jodongo rome to ka ema ne jodongo kane wach. Kane gisepimo wechegi to wechegi ne donge ka. Koro nawinjo ni en okano wach bura wuor. Ni ne en bur kama ne ji chokore tikani weche. Bang' winjo kaka jogweng' oselieko paro mopogore e wi gino magiparo madine mi chak kae ni okano wach. Adieri kod kuku mar wach motenore kod nono mar nying gweng'ni ma okano wach ni kanye to ne ochakore nade. Kama koro center mokano wach nitieni gweng'ni kane Nyakache omako piny niluonge ni gweng' Mabwao to tok lweny mogik ma Nyakache ogoyo mogik ne nitie bur mane jodongo machon ne dake oinga mane gero. Jodongo nodak e bur. Ng'ama nogero burno ka niluongo ni Awuor ma Jakoguta. To lweny mogik no ka Nyakach oseriembo Kabondo kendo riembo lang' mochwe God Minyonge. Koro Kadiangwa noneno ka Kadiang' ochakore Sango nyaka Sondu. Senta kama ne nyalo miyo girom ma giwache wachgi ne giwacho ni ka burni bura wuor ema koro ne girade. Ka ne girado ka to jodongo ma Sondu gi jodongo ma Mwalo Sango weche mane giwacho kaka jodong Kadianga ne giwacho ka gitieko to giwacho ni kano wach. Wach miyage bur ka kano wach. Kik bed jaduong' matho fuong'a wach wang' jasigu biro ng'eyowa. Dhok monitiere miwach ni Nyakach kogero piny nokawo gang'o. Mano notimore chon kapod ok senta ni ochako bet. Senta mar chiro mar okano wach ochakore 51 kaka iwacheno. To kano wach burni eri nochakore higa mar 1901. Mano ka Nyakach asango koro kapcha area ni nyaka Nyabundu. Koro kodhi kamano jodongo ne yalo ka gidhi adhiya kamano kano wach. Kane gibiro kato giwacho ni wadhi romo kano wach kamikane wach. Wach magiago kamano siri
tokeno ne nitiere jaduong' moro Kadianga ka oike ka ne en komanda mar lweny maluongo ni Atieno Bira. En em nogo tung lweny ka wach mosewachi bur ka, to ka lweny dhi wuok to Atieno go tung, to kogo tung to gendni mag Nyakach wuok oko te. Emomiyo kano wach ka endi, kata ka ng'ato dwaro loch mar Nyakach to biro kano wach ka igwedhe ka, nikech wach mane Nyakach okano ka, wach mane Kadianga okano ka, mane kako kano wachwa ni en. To nitie nying moko ma koro chak dugo miye ni wang'o tong' chiro kogeka, mano dhi kamano. Koro mae okano wach kama ni kane weche siri mag Nyakach. Gweng' ma okano wach humbe landore kod weche kata timbe mage. Okano wachwa ka gima lando ahinya. Wan gi Archbishop Okoth mano oseretire mantie. Okano wachwa ni wapuro njugu, ka idwaro njugu to area ni emibire. Koro wang'ere gi mano. Umbwa kaka jokano wach ka ng'eny, wan gi jomosomo, jomosomo mokano wach ogolo, wan gi dakteche madongo dongo, wan gi jotelo be madongo dongo matie kaunti malo, mago jok ma owuok Nyakach ka mokano wach ogolo. Ei karwa ka indi maduong' moloyo gik moko duto te wan gi pur gi pith, to gi wajoratiro be waherore, era maduong'. Then nitie jathum moro ma bende ne moro jowa ka, niluongo no Omolo Kobomba. Omolo wuon Obomba, Omolo Nyajon, dala gi nie bathe ka, en koro wuok e dhot mar Kobongo. Kaka jokano wach, gima kana donjo ka nayudo jodongo manong'ere mane nie gweng'ni. Nayudo Daktar Mimba Nikolao, manong'ere gi chuo sandan ma kata kituo to thiedhi, kokel janeko bendo fito machangi. Kana biro to kipenji ni tidhi okano wach gweng' Mimba Nikolao, tiye niye adhi gweng' Mimba Nikolao daktari. Mano nong'ere. Gweng' Okoth Bishop, Archbishop mar Diocese ma Kisumo bende nong'ere Boloka. Koro kanye kaka gweng'ni nong'ere nikech mage joma dongo mane nie iye ma nying gi nodhi ahinya. Wan kaka wan jokano wach ong'ewa kaka joma thuondi, nikech kaendi jokano wach Kadianga ma kae nobedo joma thuondi kata me lweny. Kae kama noting'o ng'at miluongo ni Obora Silili, to kae kama oting'o Atieno Bira manodhi olielo tik miyawa kano kowuorore kod Bilo. To bende okano wach osenyuolo dongruoge ne jodak makae nyaka ne ochakre. Kana tedo kana ayudo skul mar Abwao, sekondari moro amora ne onge, to primary moro amora be ne onge manomede. Koro kochiedho wayudo Bolo St. Teresa's Girls, wachak wayudo Our Lady of Lourdes Bolo Secondary, wachak wayudo nwang'o e bathe koni, Kobongo bende nitie ka, Oriang' bende ni iye kocha, Banda bende piny, koro sikundo medore. Wan gi Chichni moger, wan gi Nyamarimb malo, wan gi Kolweny mowuok kuom okano wach okelo. Ne na pap. Ne nitie mana ute moko matindo kanyo, kata ka jo mane dhi nam kelo rech to nimo mane pere i okano wach kanyo, to udigi ne onge. Koro dongruok waneno ni udigi oger kendo nitie. Ne en sikul achiel kaka nanyiso ni area wani iluongo ni area mar Abwao. Sikuno nochak na Abwao, to senyuolo sikunde mang'eny kama sikunde mosenyuolo dhi 7-8 kae. Kata obedo ni okano wach nigi dongruoge achiel ariyo adek ma jogweng' nyalo kwano, rem kod kwayo mage magin go magigombo ni ka okele gweng'ni ma okano wach to biro dongore ma ometni ma ochal kod gwenge mamoko. Waonge kod pi. Population ok nyal timore maber nikech mon lawo pi. Koro pi wachando. Barabara wan gi rough roads, jo siasa temonwa matin sama gidwaro mbulu kaka sani ni walosonu gikone to kosebol kura to ji odhi adhiya. Chiro waonge kod modern market nikech kata kaka wane iye kanyo ka koth obiro kaka koro theche ni ing'e ni be onge gime uso nikech koth gowa, wan gi rage mana mag kete iye kanyo. Koro nego wabed gi chiro moger mo wiye umore ma kata kichunge iye to koth chwete ling'aling'e iye. Chiro manyasani waonge go. Wakwa mondo gernwa chiro, osuptal mondo tieki, mondo yath bende obede osuptal mondo ji oyud thieth e yo makare. Wan gi chandruok, wapuro to kudni inyowa karwa ka, kute wang'iewo yedhe mang'eny kabisa mar mondo mi waneg godo kute e cham. En very expensive, kudni no tije tek, en idhi koda nyaka e ot. Koro wakwayo ka dipo ni sirikal nyalo konyowa
mar mondo mi wayud yore kaka wanyalo yudo yedhe kata kinyalo go yath ka kidwa chak puro mondo kutego lal to puro dhi makare mondo kik wachandre gi ng'iewo yath to wang'iewo kodhi to wang'iewo yath to wang'iewo fertilizer. Senta machalo kaka Kano Wach kae onego bed nitie bohol moro mokuny ma pi nyalo yudore e senta. Mano waonge godo ka. Wan mine be waloko kwa biro ka sa 12 isebeni dhi dala nikech taya mochungi cha ena siro manoket kanyo to onge gimotimo. Kwan pok waneno maendeleo moro amora mosekelnwa kata kaka sirikal okelo. Gimanyo waneno ka mano moro wa juma mokalo. En mana kipande mane Raymond Omolo organize okelo ne kijende. Mane mwaneno. Nyaka ne chakre pok waneno. Wan gi mon liete. Chuo liete be nitie. Ka sirikal tero gik moko e chenro mar Gwengewa. Amor nikech sani ibiro teri e gweng' Kano Wach Nyakach. To ing'eyo gimomiyo Kano Wach ne obedo Kano Wach. Omiyo med kete mane wang' jowi mar Ramogi nikech kae ema juma manyien bende aduogo ni kendo kod nono mar gweng' machielo. Onyalo bedo gweng'i kata oyo to penjo maduong'. In be gweng' ma iaye gin josiri. Kao kamano nyakwara Ramogi Toriti Masani hero kamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo. Kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.